Kete chenro mar Injili ngima ochopo sama wantie kidieny mar nono ndiko. Mano en nono lesson mar juma. Arwaki idhi kaw kalam gi kalatas isudane machiegni nikech wadwa nono tiend ndiko sabato maler ma Nyasaye omiyo wakinde wantie kanisa mar Mathare North. An gi Elder Steve Agwa kod Sister Mary ma biro konyo wagi nono ndiko. Happy Sabbath. Happy Sabbath, Lorraine. Happy day. Happy day. Amor kendo kuom neno sabato maler ni. Amen. Erokamano ahinya. Wadwa chako ingeni lesson ma watimo ni en ote mar Paulo ne jo Korintho. Ema watimo kuota manyien ni. Kendo adwa wacho kapok wachako Elder Steve Agwa. Yes. Binya chako nwa gilemo. Ewe alem. Erokamano. Walemo Nyasacho mangima wagoni erokamano nikech nyaka koro ni to ine misatelonwa. Eri kawuono wayworo kendo e studio ka. Jahera mondo wapuonj piny kokadho kuom barupe mane Paulo ndikone nyithindi mane nie piny mar Korintho. Yaiyeya wan bende wayud puonjruok kuom barupe gi kaloso ngimawa nikech kawuono ni to wabdwa puonjore weche mawuok kuom lamo nyiseche manono nikech okimor gi Nyasaye machielo to mana in. Omiyo miwa paro maliw yero mari obednwa japuonj nikech wasayo kuom yie e nying Yesu majawar. Amen. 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 Erokamano ahinya kapok wachako inyangiso wa nyingi kachako kodi Sister Mary. Erokamano Lorraine. Erokamano ahinya. Gi nyinga iluonga ni Mary Mito. Mary Mito e kanisa mar Gitadhuru to gidala kocha e kanisa mar Milenye SDA Church. Erokamano. Erokamano. Adi Riel da Steve. Erokamano Lorraine. Nyinga iluongo ni Steve Agwa kata jayalo Steve Agwa. Gi Nairobi ka alemo Kariobangi men. To gidala alemo kanisa miluongo no Sakwe SDA mana ikarachwajo kauma. Erokamano. Amen. Amora hinya ka ubiro mondo wanona ne tiend ndiko. Erokamano. Adwa dhi iri Sister Mary. Yeah. Mondi tudwa ne gi lesson mana majuma ma okadho cha gi lesson introduction mar juma ni. Erokamano. Lesson mokalo Lorraine wayudo ni richo ne ntiere i kanisa. Kendo richo nopongo kanisa mar Nyasaye. Koro no wayudo ni richo sebede i kanisa to jotelo bende mantiere i kanisa ok dwa kwera ngowa ok dwa kwero richo. Koro no wayudo ni gima duong' mwanyalo timo nyaka koro wakwerre wano wuon. Nyaka koro wagolo gik maricho oko mane iwa mamono roho maler mondo bede e kalo mar Nyasaye kaso wan koro wabeda bedo poklo. Kaso ne wachako wayudo ni kare mondo mi koro kanisa mar Nyasaye chom kare nyaka koro wa roho mar Nyasaye mondo mi oti kodwa mondo kanisa oduogo kanisa machoncha. Ne wayudo kaka waduoko kanisa kare gi gik mabeyo mwanyalo timo mamiyo nying Nyasaye angowa duong'. Emomiyo koro kwa biro e lesson mar 5 makawuono to wuoyonwa kuom duto omiyo nying Nyasaye angowa duong'. Ni gimora Paulo nyiso koro ndiko ne jo Korintho nikech koro richo nosebede i kanisa kendo koro no waseneno ni wan gi weaknesses madongo kaka wan jo Kristo e kanisa. Koro waparuru niya wasegolo richo i kanisa, wasekwero richo kendo wasetimo gigo madwarore e angowa e kanisa. Koro gimora mora mwatimo koro ndiko konyiso ge maber ni yande ni gima koro unyalo timo kumetho kata kuchiemo gimora mora motimo watim mamiyo nying Nyasaye angowa nying Nyasaye duong'. Penjo ne maduong' kanyo ni yande ni nitiere wanyalo timo misengni mago wabro neno i lesson kaka dhi lakini penjo maduong' en ni yande parane na gik moko duto mitimo Lorraine be gimiyo nying Nyasaye duong'. Parane na kaka iwuotho bende wuotho ni miyo nying Nyasaye duong'. Parane na chiemo mwachamo michamo pile ka pile bende miyo nying Nyasaye duong' nikech chien kata no ni ringrewa en hekalu mar angowa en hekalu mar Nyasaye kendo en kama ler ma Nyasaye timruok nadi biro to bende chiemo michamo no komiyo nying Nyasaye duong' karo chiemo makare to Nyasaye milamo no kata gik mit kata terruok mit kopo ni Nyasaye oyie gi terruok to kata terruok kare to no wayudo Nyasaye ok oyie gi terruok mano miyo kaka wanyalo golo terruok e kind Kristo. Omiyo nyisowa maber ni gimora mora mitimo penjo maduong' ma wadwa dhi godo mbele kwa dhi nono kit kabila gik ma watimo ni to bende gigi miyo nying Nyasaye angowa duong'. Bende gimora mora matimo an kaka jayalo bende gimora mora mitimo in kaka Lorraine kaka Elder Agwa miyo nying Nyasaye angowa miyo nying Nyasaye duong'. Erokamano ahinya Sister Mary Mito ikele maduong' kendo ikele maber ahinya. Iwacho ni sabato manokalo cha week manokalo
nitie jok ma ok dwa kwero jok matimo gik maricho ei kanisa ema ne wawuoye kendo sani wacho ni wadwa wuoye wach ma wacho ni gik mamiyo duto kuom miyo nying Nyasaye duong' ema wadwa timo wigni. Erokamano ahinya. Adwa dhi iri Elder Steve Agwa. Erokamano Lorin. Wach maduong' miluongo ni muma memiyowa madwa tayowa nyaka ang' watieki ni e buk mar Jo-Korintho mokwongo 10:31. Agombo ni mondo asome. Wacho ni to adwa Jo-Korintho mokwongo 10:31. Erokamano. En emomiwa kaka wach mabiro tayowa nyaka ang' watieki. Owacho ni to adwoko penjono ni ka uchiemo kata umetho kata utimo gimoro amora to timuru kamano mana ni mondo omi nying Nyasaye duong'. Amen. Koro tiende ni ndalo mani ipenjo Paulo ni to bende ber mondo ng'ato dag kende ma ok okendo, nochako penjo weche mag chiemo kod metho kod miyo nying Nyasaye duong'. Wadhi yudo e lesson ma kawuono ni nitie chandruok moro mowuok e Korintho ni gitimo gik miluongo ni misengini ne nyiseche manono, kata gitimo gik ma dholuo luongo ni lisweche. Lisweche en ni nitie joma ok ong'eyo Nyasaye kata ma ok oyango Nyasaye ma mochweyo polo kod piny. Gin gi gige moko ma gineno ni nyalo konyogi. Koro gitimo ne misango. Inya yudo ka ng'ato onego rombo, onego diel, kata onego dhiang', kolamo gire no. Koro mane ma wadapuonjore kawuono ni to kare. Ere rach gino? Nopenje Paulo, to koro dwoko ma Paulo penjo dwoko ni en niya, e yo mayot kata yo machiek. Ni ka ng'ato nosadhi otimo misango ne kata liswane moro kolamo go Nyasaye manono, onego kata diel kata rombo, to ring'o manodong', ring'o moko ni miyo jadolo mane timo tijno, to modong' nitere e chiro, otere e bucha. Koro jok moyie wacho niya, gin ging'e ni Nyasaye nitie adi? Achiel. Mago jok manosalokore moyie kuom Nyasaye achiel no. Giwacho ni gin gimoro amora ma giyudo e bucha, gibiro chamo, nikech onge gimoro ni Nyasaye manono. En mana bau ma ng'ato dhi opayo, kata timne moro motimo, to timo mana kuom gik ma Nyasaye manochweyo. Koro en ochamo achama. To ng'ato nitie mane ni e piny ma odonje kanisa, pod en wendo, to gigi ne gitime e piny. Koro en owacho ni chamo gigi ok ber, nikech kata muma bende okwero ni Nyasaye moro milamo mopogore gi Nyasaye ok onego bedie. Koro an ok abi chamo. Koro Paulo keto ler niya, in miyie kik imiyo wadu mapok yie ne otegno gore piny nikech ichiemo achiema raoi. To neni onyalo chich Lorin, ing'e ni kana mielo disko to an ang'iyo gi dhi e disko kamano, to ng'ato nolokore koa e disko, taloko thum kanisa disko, ng'at ya biro wacho ni kare gigi chalre, onge pogruok. Omiyo wadang'iyo ni to lamo nyisechegi gi yie ma ng'ato nigo kod Nyasaye mochweyo polo kod piny, ere monego wachungo. Koro Nyasaye notiyo gi Isaya, ondiko wach moro e buk mar Isaya 42:8, kowacho niya, an e Nyasaye kendo mano e nyinga, ok ayie mondo duong' ma imiya omi nyasaye moro machielo, bende ok ayie mondo pak ma ipakago opak go gimopa. Mano Nyasaye no declare kowacho e dho Isaya ni en modwa nolame. Emomiyo ka Nyasaye wacho ni an Nyasaye ma janyiego. Koro nyaka wang'e malong'o ni samoro amora kawuono chon no ng'ato ne nyalo bedo gi nyasache moro mopa, lakini kawuono ji oloso nyiseche mang'eny moko kwane to ging'eyo. We wapuonjre mondo wang'e ni tere dwaro mar Nyasaye manotimore e Korintho kendo onego timrenwa wan kawuono. Erokamano ahinya, ikele maber ahinya. Ing'e ni chak tich ne wacho ni ng'eyo kod hera. Amen. Ng'eyo kod hera. Koro akia ni adhi ira. Koro ng'eyo gi hera no. Ng'eyo en ng'amo ng'eyo ni Nyasaye mochweyo polo gi piny en ng'at adi, en achiel. To kasang'eyo, koro kotim misango moro ne Nyasaye manono, hera miya puonjora ng'eyo chiemo. Ni anta yie ni gini onge ring'o ni kata chiemo ni motim go liswa ok bitima gimoro, but ng'at cha ma pod yie ne yom yom, yie ati kod hera mondo mi kik acham gini mondo kik goye piny mana nikech ahere. Erokamano ahinya. Kene ka in gi gima dang' imed Sister Mary ka wadhi e yueyo. Erokamano. Paulo medo wacho ni
ng'eyo marwa owinjo bed mar ng'eyo ng'awa, ng'eyo Nyasaye. Ng'amo ng'eyo Nyasaye in gi ng'eyo matut. To ng'amo ko ng'eyo Nyasaye ema koro ang' yude ka daot moro timruok nade donje kit ngimawa. Koro kodhi mbele ko wacho ni no wacho gi Kiswahili ni ujusi dhidi ya upendo. Ujusi mari kata ujusi ma an godo owinjo bed ni kara ng'eyo ng'awa, ang'eyo Nyasaye. To ujusi ma an godo ka nyalo bedo ni ok ang'eyo Nyasaye, kata ng'eyo mara ka nyalo bedo ni an ang'eya lakini ok akete Nyasaye moro motimruok nade modonje e kit ngimana, to kare dhi bedo kayiem ang'owa, dhi bedo kayiem nono. Omiyo ng'eyo marwa nyaka wakwongo ang'e Nyasaye mokwongo. Mane momiyo wacho ni yande ni kare wawe gimoro amora ma wan go to wakwongo wadwar pinyruoth polo motimruok nade mokwongo. The moment mwadwaro pinyruoth polo mokwongo e kit ngimawa to wadhi ng'eyo moloyo, nikech koro wakawo kit Kristo warwaki ang'owa, wariwake iwa. Erokamano ahinya. Sister Mary Mitu okelo maber ni onego warwak kit Nyasaye e iwa. Erokamano ahinya. Wadwa tieko kidieny mokwongo, kendo ka waduogo kidieny mar ariyo wadhi wacho wach mawacho ni hera maonge herruok kend. Erokamano ahinya. Wadwa kawo yweyo matin, kik idhi mabor nikech waduogo gi kidieny mar ariyo. Negi chiwo duto mane gin go, ka giparo ni negi konyo nyare mondo mi obed gi ngima maber. Sirie machiel. Baro buk. Ana bare katunung'e gweng' ka onge nyako mosomo moloya. Adiera mane opandi noketho geno mane gisebedogo. Asekawi kanyamin. Ndalo gite isebedo kiwuondo wagi Aminata. Be hera nyalo loyo tim andhoga maduong'ie moloyo? Kata kamano, joot nyalo yiero weyo ne ng'ato kethone. Ok nyeri, ok ngeri, ingeri. Osimbo manono ewi Nam Sinema, Jumapil saa 2:15 otieno kod saa 4 otieno. Erokamano ahinya kuom kete wang' jowi mar Ramogi TV. Ma en Injili Ngima kuma wanono ndiko kendo wanono lesson mar juma. Wasetieko kidieny mokwongo mar Injili Ngima mar nono ndiko, kendo sani wantie kidieny mar ariyo ma wanono go tiend ndiko. Wadwa dhi e tich adek. In fact, wadwa dhi tich ariyo mawacho ni hera maonge herruok kend. Madwa ni Elder Steve Agwong nyiswane ma tiende ang'o. Erokamano Lorin. Hera maonge herruok kend en kisungu wacho ni pure love, to en mana hera mar Kristo, kata hera mane Nyasaye oherogo dhano mochiwo wuode ma miderma mondo warwa. Koro hera ni dholuo maber nyalo wacho ni tuonruok. Tuonruok ni miyo ini biro mar ariyo ka ng'ama chielo osakwongo. Jane ni hero nyawadu ka kierori iwuon. Omiyo Paulo wacho wach moro ka kisomo buk mar Jo-Korintho mokwongo 9 ichake verse 1 nyaka 6. Abiro summarize nikech saa. Paulo wacho niya, an gi ratiro kadak e gweng'u mondo umia chiemo, an abeda kora yalo nu Injili to upidha. Mano timore kawuone ne ji mang'eny. Nikech adier gima Paulo wacho ni ok en gima rach. King'iyo buk mar Jo-Korintho mokwongo no 9 verse 10 kod 9 wacho ni Yesu nopuonjo mondo wachiem e tich dolo. Ka wayalo jayalo chiem kama yale onego timne maber. To Paulo wacho niya, aherou kendo ahero polo kata ahero Nyasaye ma an gi tija mar loso hema. Weuru kik amednu misigo moro. An we atimu Injili sama an gi thuolo atim tijacha, to mondo ayud gik ma anyalo chamo, gik ma anyalo rwako, ok adamiu misigo. Koro owacho mana mokwongo. Mar ariyo owacho niya, nitie privilege moro kata ratiro moro mar jayalo, ni jayalo kaka koro an Steve Agwani ka biro yalo thuru abi gi jaoda. Ka biro kenda to allowance bedo mapiny, to ka biro gi jaoda to kimiya allowance to kalo mimiya kan kenda. Koro Paulo ng'isogi niya, an gi ratiro mar nyombo nikech sani taonge gi dhako, anyalo kendo mondo abi gi jaoda mondo umiwa wan gi Barnabas
privilege no lakini nikech hera mahero ugo aamua ni mondo abed kama nikech hera mar tich Nyasaye ikachaka mbed nu misigo moro. Wacho mogik niya anyalo weyo loso hema mane gima owacho kaka gima ajimudugo mondo mi koro alala injili. Koro gima duong' ka Lorin en ni adier kawuono to joyalo mang'eny kato gogi noma, joyuth wacho ni gogi noma nikech giketo pesa mbele moloyo tich Nyasaye. Onego waket tich Nyasaye mbele moloyo pesa kata moloyo gik ma ji miyowa. Kawuono ji yiero kuonde ma gidhi lemo, giwacho ni kacha ang'e ni chwe abiro dhiye, kiche chako luonga to abiro kowo maber. To Paulo wacho niya ka waketo Yesu mbele, an asayalo kama an ema tiyo gi fea na kenda maduogo ne oka complain nikech gima nahero ne en miyo ng'ato ng'e Nyasaye mondo ae chandruok mar richo mondo warese. Sama ang' iket pesa mbele gi gima idhi yudeno, tiende ni hera mar owete kata hera mar Nyasaye dhi dok chien to injili ok bilandi. Erokamano ahinya. Hera mar Nyasaye nyaka waket mbele. Iwacho maber ni hera maonge herruok kende. Ikizungu wacho maber ni selfless love. Selfless love. Yes. Erokamano ahinya. Onego wabet gi selfless love no ema injili odhi mbele. Wadwa dhi e tich adek mawacho ni puonjruok kuom mosekalo. Erokamano. Sister Mary Mito. Lorin ing'e ni Eldo tieki atieka. Apano riwo tich adek gi tich ang'wen. Nikech ng'ato nopenjo Yesu ni Yesu ere chik maduong'ie motimruok nade moloyo. To Yesu wacho ni odwoke kama, her Nyasachi gi chunyi duto, gi paroni duto, gi gimoro amora. Kaso maluwo bang' mano, her wadu kaka iherori ang'owa, iherori iwuon. Ni mane gima duong' mipuonjo ni puonjruok kuom gima osekalo ni her wadu kaka iherori ang'owa. Mokwongo ikuongo ihero Nyasaye gi pachi gi gimoro amora manie dendi, pachi gimoro amora. Kaso mar ariyo tihero wadu kaka iherori ang'owa owuon. Seche mihero wadu ibiro gombone ni yawa ok dagombo ni mondo ng'ani ochwany tiende. Ok dagombo ni ng'ani otho. Ok dagombo ni ng'ani ofele gimoro ma ogombo mondo mi otimre nade. Meaning ni hera mar wuoro cha ni ang'owa ni kuomi. To Paulo nyiso kondiko ne Jo-Korintho konyiso ni yande ni mondo tuonruok en gima kare. Nyaka utuonru mondo utim gima kare mbele ng'owa e mbele Ruoth Nyasaye. Ni seche mituonori chande ti i benefit ng'ama chielo. E wacho ni kawuono ok adwa ni mondo achiem, alemo na sacrifice alemo. Koro chiemo mowinjo be nachamo kawuono amiyo ng'ato. Ing'e ni ituonori kaso ng'ama chielo timruok nade oyudo konyruok. Kare wan kaka Jo-Kristo puonjruok mwayudo kata mosekalo Paulo siemowa kendo onyisowa ni mondo watuonre kaka Jo-Kristo mondo nyinge Nyasaye oyud ang'owa oyud duong'. Koro nyiso Korintho nikech gigi oseduto osetimo kalo. Koro chako puonjogi niya nikech usechodo, usetimo gik makama, uselamo nyiseche manono, timbe wuok osebedo makare e mbele Ruoth Nyasaye. Koro timuru kama, tuonreuru. Meaning niya her wadu kaka iherori ang'owa owuon mondo hera mar wuoro cha onenre kit ang'owa e kit ngimau. Erokamano ahinya. Erokamano kiani aneno ka ibuonjo. Kiani ka in gi gima dagi bet. Nitie mana tich ang'wen. Nitie gima wacho ma bendo donjo na ahinya nikech Nyasaye mong'e hero, dhano kia hero. Koro ipuonjowa ni puonjri kuom mano osetimore nade, mano osekadho. Ing'e ni kawuono Lorin ng'ato nyalo wacho niya ni an de nabed Adam gi Hawa, de ne ok achamo olemo. Iwinjo ji nyadhi moro jadonjone ga ji. To ndiko siemo ni ng'at maparo nochungo. Ng'at maparo nochungo obed motang' nikech onyalo gore piny. Koro ma wapuonjra ne kuom mano osekadho. Nyithi Israel koa Misri dhi Kanaan. Gidonje ng'ur, gidonje lam seche manono. In fact donge ning'e na Harun noloso ne ginyaroya ma gichako lamo. Ma ji mokalo 3,000 notho. Mana chieng'no. Kendo iyudo ni ging'ur e thim ka gi Nyasaye chieng' moro ging'ur ma thuol oa from nowhere. Ing'e ni thuol to ni mane thim. To sama ok ging'ur to Nyasaye oritogi. To sama gichako ng'ur to arita mar Nyasaye koro bedo mabor omiyo thuol kayogi. Koro ing'isowa ni Paulo puonjowa king'iyo mano wayude buk mar Jo-Korintho mokwongo 10 kichaka biro nyaka 11. Paulo wacho ni koro wabed motang', wapuonjre kuom gik manotimorego kata wan ginyalo timorenwa kawuono. Omiyo ka koro wadhi e tich ang'wen to wacho ni siem kuom lamo nyiseche manono. Iwinjo? Nyasaye manono ng'ato nyalo para ni ji ong'iyo gi gik michweyo, mipayo kata michweyo
ni mag nyiseche manono. Nyasaye manono en gimoro amora ma ng'ato keto mbele ne nyim Nyasaye, yani gine makwongo e ngimani koka Nyasaye biro bang'e. Ing'eni jomoko pidho nyaka thuonde. En oneno ni thuol ema kelo ne hawi e ot. Jomoko bende oliero gik moko e ng'utgi kata e risi, jomoko twang'o kuomgi, jomoko bende pi. Ang'eyo jomoko mawacho ni kowuok e ot gokinyi to owuok gi tielo ma koka chich. Kowuok gi tielo ma koka cham to dogo ninda. Jomoko bende wacho ni koromo gi paka marateng'. To ni paka no koro miyo koro luoro dok ni mano gimoro. Koro Nyasaye moro en miyo gimoro machielo duong' moloyo Nyasaye mochweyo polo kod piny. Ato pesa bende ng'ato lamo ka ng'o ka Nyasaye. Yani pesa ni ng'ano oyiene ndone oko mondo yud mana pesa. To koro kawuono iluongo wa niya, we asome bugni en Jo-Korintho mokwongo 10:20. Owacho wach mamit katieko wachni. Wes 20 wacho ni oyo, awacho ni misango ma joma ok oyie kuom Nyasachwa ema timo, gitimo ni jochiende, to ok ni Nyasaye. Ok adwar mondo ubedi e achiel gi jochiende. Kata duogo penjo mbele kucho ni to dhok achiel mimadhogo sawo e kanisani, be mimadhogo lisweche oko. Ing'eni ajuoke miyoga ji gik moko madho kendo gik moko chamo. Kuri penje niya, nyathi Nyasaye ni bede sap ruoth, ichamo mkati kipimo tho Yesu kod chierne, kendo imadho rembe mana luoko richo. Ang'o michak idok ne gik moko ma ok gin nyiseche, ma ok gin Nyasaye mochweyo polo kod piny mondo timni? Lorinji ohero dhi kajuoga kabisa, ka giparo ni ajuoga Nyasaye. Koro ana penjoga, samoro inyalo wuok ni dhi kajuoga, kendo nyaka jolemo dhi kajuoga. Ma nyaka jolemo moko tinde gin ajuoga gi nying law lemo to en ajuoga. Nikech nyaka Jo-Kristo moko koro dhi irgi, gino lit ne Nyasaye ahinya. Koro ipenjo ni yawa, kopo ni wuok idhi kajuoga to yudo kotho, koro ichak ichimo kanye? Koro miyo watuom wasik kuom Jehova Nyasaye. Kata piny chalo kodwa nade, nikech Nyasaye moro to en mana yamo, onge Nyasaye moro. Rapar mar Chik 6:4 wacho ni onge Nyasaye moro mak mana Nyasaye manochweyo polo kod piny, en mana achiel kamano kendo en monego lame. Erokamano ahinya. Elder Steve Agua okele mamit ni wasika kuom Nyasaye. Wadhi e tich abich ka watieko Sister Mary. Lorin Eldo tieko. Kenda pano summarize. Wasika kuom ng'awa? Kuom Nyasaye, nikech hera mare osiko manyaka chieng'. Ka wadhi kuom wabich wach, podo wuoyo mana kuom hera. Hera kuom lamo nyiseche manono. Lorin, hera mar Nyasaye rito ng'ata moyie kuome. Nyasaye dwa ni mondo wakuong wabed ni wayie kuome. Ing'eni chien kucho wayudo ni chik maduong' moloyo en ni her Nyasaye gi chunyi duto, gi paroni duto, gi ringri duto. Mane wayudo ni kare ringruok ne kuma hekalu mar Nyasaye, e kuma timruok nade, e kuma obede. To chako duogo ko wacho ni kare ng'ano mohere gi chunye duto, gi parone duto, gi gimoro amora, to Nyasaye rito. Nyasaye riti kuom lamo nyiseche manono. Nyasaye riti mondo mi kik itim timbe manono. Nyasaye riti mondo mi kik iterri. Nyasaye rito familia ni. Mane momiyo Paulo wacho ni ng'ano mogeno kuome en jahawi. Adier ng'ano mogeno kuom Nyasaye en ang'owa? En jahawi. Daudi bende ndike buk mar Zaburi, pok aneno ng'ano malamo Nyasaye gadieri ma nyithinde kwecho kata matimo nade mathagore. Ng'ano malamo Nyasaye gadieri, Nyasaye rito e okenge duto. Kare waher Nyasaye gi chunywa duto, gi pachwa duto, gi ringruokwa duto, gi gimoro amora, to Nyasaye biro rito wawa duto. Koro en ni nyaka waherre, to kwasehero Nyasaye to hera mar wadhi hero go ng'ato cha biro automatically, en obiro kende. Nikech koro hera mar Nyasaye osedonjo ang'owa, osedonjo iwa kendo ywayo. Omiyo Paulo jiwo kanisa mar Korintho ni kata usebedo gi achiedh nade maka kod kacha, lakini pod nitiere hope, pod nitiere geno ni ng'ano mohero Nyasaye to Nyasaye pod biro timruok nade, biro rite kendo Nyasaye biro bedo jaka kore. Erokamano ahinya. Sister Mary Mito okele mamit ni ng'ano malamo Nyasaye, ng'ano malamo Nyasaye e jahawi. Amen. Wach mogik Elder Steve Agua. Lorin, en wach mamit kawatieko lesonde ni magolo wa kuom lamo nyiseche manono kendo duoko ir Nyasaye mangima. Ni wuoyi moro ma jamoko. Kisomo buk mar Mariko 10, wes 10 gabiro nyaka 22. Dine Yesu ni to ere kaka nyalo yudo ngima mochwere.
to Yesu ng'iso ni nyaka irit chik. To ng'iso Yesu ni chike mage, kik iterri, kik ikwal, kik ineki. To wacho ni Yesu ni mago na chako mako kathin kan rawera. To Yesu ng'iso ni kare koro dhi lok gigegi pesa mondo ikonygo jochan. To ndiko no wacho ni oa kanyo komieno wang'e. Yani gima ne Yesu wacho no chwanye. Ang'o miyo chwanye? Ohero pesa, oloso Nyasaye moloyo Nyasaye manochweyo polo kod piny. Tiende niya, kong'ise ni dhi usi, ilok mwandu mondo imi jochan, to neno ni ok onyal hero dhano wadgi. Lori ni ng'eni jomoko kata oyipuko kata pesa ne, to ok okonygo ng'ato. Ng'ato tho e bathe ka, kendo nigi chandruok, to ok okony. To jomoko to konyo. Mar ariyo, kisomo buk mar Mariko 12, Wes 28 nyaka 31, be ng'ato dhi kanyo ir Yesu jasom muma moro ng'iso Yesu ni to Yesu, ere chik maduong' moloyo? Ing'eni macha nodhi natim ang'o mondo ayud ngima mochwere, to ma to koro biro temo Yesu ni ere chik kuom chike 10 ere maduong' moloyo? To Yesu summarize ne niya, Ruoth Nyasaye gi chunyi duto, gi tekoni duto, gi riekoni duto. Iwinjo? Kendo iher wadu kaka iherori iwuon. Koro Mary kawacho niya, gima nyalo golowa kuom lamo nyiseche manono en hero Nyasaye kod hero jowetewa. Mano koro e rieko mong'adnwa kawuono. Ni mondo mi kik walam Nyasaye moro ma bende onge. Ondika ni manono nikech oonge. Nyaka waher Nyasaye kendo nyaka waher wadwa. Ndiko moro wacho ni onge ng'ama nyalo wacho ni ohero Nyasaye ka nyawadgi to ok ohero. Koro jolemo duto wachak gihero joma wan go machiegni gi. Ka waher Nyasaye. Erokamano. Gigi namba. Jahera mar nono tie ndiko iluonga ni Jayalo Steve Agwa, kata jakwath Steve Agwa. Alemo Nairobi ka, Kariobangi Main. Kariobangi Main ni Eastlands, Outer Ring Road. To ka idhi dala, to dalawa en Karachuonyo Kauma, gweng' miluongo ni Kamgoma. Kanyo nitie kanisa miluongo ni Osakwe SDA Church. Kanye miyuda ka ndala. Erokamano. Namba na en 0702854009. Anuoyo 0702854009. Nyasaye omed rito nau. Erokamano ahinya. Ing'eni wadhi mana ka watieko to abe adwa moso josimbi yote. Amen. Karachuonyo wa kanyo kwa ichopo Kindu Bay. Mosna minwa bende nitie kanyo simbi otungo kanyo. Iluongo ni Praskila Jwang. Ewi simbi kanyo. Minwa manyamin mama wa nitie kanyo. Erokamano. An ing'eni Anyakindu. Ber. Nyakindu Karachuonyo Kogembo. Kanyasoro. Amen. Erokamano ahinya adwa moso gigi te. Atieko kodi Mary. Nyiswa ne namba ni gi kuma iaye kasto itieknwa gi lemo. Erokamano. Lorin kapok atieko kidhi e buk mar Deuteronomy. Rapar mar chik. Erokamano. Kidhi e buk mar rapar mar chik 28 Wes 1 to wacho ni yande Nyawa Nyasaye ndiko ni ng'ata momako chikena kendo ng'ata moluora abiro ting'o male e wi ogendini duto. Amen. Koro en niya, nyaka koro wapuonjre mar mako chik Nyasaye. Kata tek nikech kanyo kuma resruokwa nitiere. Nyaka koro wapuonjre mar bedo machiegni gi hero Nyasaye nikech en Nyasaye ma jang'owa, ma janyiego. To obiro ting'owa e kind ogendini duto. Ok ochuno ni ya kanye kata in gang'o. Bora ni mako chik Nyasaye kendo itimo dwarone, to Nyasaye ting'i ang'owa malo nikech en Nyasaye ma jahera. An gi namba na en 0741054527. Ae kanisa mar Gitadhuru Nairobi ka. To gi dala kocha, anyalego kogelo rabuor kogelo. Lakini dak to tera e piny mar Kobita ka buoch Kobita e kanisa mar Milenye SDA Church. Nyasaye gwedhu kwa puonjore kendo kwa medo dhi mbele. E nying Yesu. Walemo. Erokamano. Walemuru. Erokamano ruodhi Nyasaye manyalo gik moko duto. Imiyo wakinde okinyi majabernie sabato mari maler mondo mi wawuo kod jogi. Erokamano kuom lor gi teko mar polo Yesu kendo kipuonjwa weche modhiero ng'eyo kiwuoyo kod jogi kokalo kuomwa. Med miyo wateko. Gwedhe program mar Ramogni mar Injili ngima. Gwedhi ji duto matie iye Jehova Nyasacha. Gwedhe Lorin med miye rieko kimedo chung' kode motegno. Yesu samoro nyalo kale tembe nikech chenro ni to wang'o jachien kendo jachien ok dwar. To kimiye teko kendo kichung' kode Jehova Nyasaye
injili nyalo dhi mbele. Yesu ma timore mana kuom ng'uono, to moloyo miwa chuny mar duokruok piny seche mwaluongo nyingi, kasi tingri malo kiti ngimawa. Bede gi jawinjo ma samoro winjo wa odiochieng' ma kawuono, miye chang Jehova Nyasaye. Yie mondo midonje e utewa nikech utewa okethore, jachien oseketho. Miwa hera mari kiumowa gi buombeni, to moloyo duogwa iri nikech waseringo kendo wasebayo mabor, to wafwenyo no waseringo. Miyo ka waduogo, hera mari oumwa kanyakla, nyaka wachak wanere kendo e nying Yesu ma Jawar. Amen. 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 Mana hinya Elder Steve Agua kod Sister Mary nikech wasenono tiend ndiko maber nyaka warom Sabato mabiro cha. Agoni erokamano ahinya johera mar Injili ngima nikech nikawo kalam gi kalatas gi lesson mari be wasepuonjore ndi. Wadhi nono ndiko Sabato mabiro cha nyaka warom wadwa dhi yweyo matin, kik idhi mabor.